Ramogi aeri donjo joma noseritaya mane bandho pesa gi mano yudo makor ka korgi obedo kod mor kendo nyiso geno kata bang' ritaya. Wawere kod mago. Kapod wane motene kod weche mag yuak gi weche mag chude ni Kansinde manutiyo e alensi machon e kaunti ma Homabay okwayo piny owacho mondo yie ochulgi omendagi mag dhi ritaya kata pension kod omenda moko malang' mane onego chulgi bang' wuok e ofis. Kansinde go e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Homabay County Councillors Forum okoni sirikal mar manywanda kata broad based government mondo oyie one kaka inyalo chul Kansinde mane osetiyo e piny Kenya mangima. E romo margi mar yiero ofis manyien, Kansinde go kotelnegi kod jakom margi Uma Odeyo kod jagoro margi George Ondiek ywak ni chakre higa mar 2015 gisebedo ka gibandho chudo margi to sirikal ok osebedo ka winjo ywakgi. En mondo the government of Kenya o consider kwa kaka jok manutiyo ne mondo mi omewa our pension. Wawacho kamano nikech the same vote manutigo kiyiero MPs kod presidents is the same vote manutigo kiyiero councillors. And so wakwayo gi muol ahinya the government mohero ma the broad based mondo consider mondo the National Assembly o enact what chik mondo wanyal yudo the legal framework mondo wachukal mondo councillors oyud their pensions kapok githo. To 1963 emane sirikal ochakore ne wan gi gina adek and ballot papers adek moting'o councillor, oting'o mujumbe kod president. To wan gi eri koro jogi ong'anyonwa moloyo wajumbe ong'anyonwa ma ok dwa winjo wachwa. Wakwayo wajumbe ni koyie otudre mondo dhi okadh girwa ni wang'ni ka gigni obiro negi e parliament mondo giyie wan bende wayude gima ji yude e Kenya ka. Sasa mnatoa mwito kwa hii serikali yetu tunayoipenda ya BBG ya kwamba hili jambo lipitishwe ili sisi madiwani pia tuone raha ya matunda ya uhuru tuliopigania.